signs mage ma chielo ma samoro ng'ama nigi type 2 ni nyalo bedo go ma ng'ato kofwenyo nyaka kaw thuolo mokwongo odhi e facility machiegni kode mondo konye. Koro kaka asewacho ni chiere symptoms ma ochuna ahinya mondo ng'ato wach ni nigi type 1 diabetes, nongo ni cardinal symptoms. Koro e type 1 ma yudre kuom nyithindo wantiere gi kaka wacho ni ng'ato winjo ni odwano chiemo ahinya, e kizungu iluongo ni polyphagia. To kendo wantiere ni ng'ato dwano omodh pi ahinya, kizungu iluongo ni polydipsia. To kendo wantiere ni ng'ato dwani odhi oko matin ahinya, kizungu wacho ni polyuria. To kasto koro mar ang'wen mang'eny yudre kuom nyithindo type 1 en ni dende gore, koro bet gi weight loss. To ahinya e type 2 ok wayud ga weight loss nikech en condition obiro mos kobi dichiel kaka e type 1. Koro tek mondo ofweny ga ni ng'ato nigi type 2 nikech en sawa. To dende nitie achia sawa, to mana ni koro symptoms mawacho adek ka be oyudo. Koro kiwe symptoms ang'wen go kendo iyudo ni ng'ato ok onen maber, oneno mamiri. To kendo iyudo ni ka en gadhola to tek mondo ochangi. Nikech immune system mare cha obet compromise matin. Koro be skari kantie mang'eny e del, to skari be promote infection. Koro tek mondo adhola ochang piyo kaka kuom joma kawaida. To nitie kendo symptoms mang'eny ma yudre ma ok gin ga yani common koro diabetes, lakini pod wanya yudo gi kaka mage. Kaka nitiere wachni akeni waluongo tingling gi numbness nade dholuo iwinjo ka thudhno. Koro mago among the symptoms ma wanya yudo kuom diabetes. To bang' ng'ato kosefwenyo magi to dhi facility, bende nitie kaka opuonjo ng'ato kit chiemo nego bende ochamo, nikech iwacho mokwongo kacha ni samoro ng'ato bende sukari